Okumbo e sub-county ma Orire, kaunti ma Migori timone nonro ka otenore kod maling' ni osebedo ka orocho ratich jopuonjre ma yawuoyi e yor bembo. Jotend arita e sub-county ma Orire yango ni japuonjno madichuo nyaka sani pod opondo. Juma nigi mathoth e wachni. Kinde maromo juma achiel osekalo ka jatend arita kwe kod migepe moko mag piny owacho dhi nyime kod tim nonro ka otende kod achiel kuom jopuonj machuo e skul praimar mar Okumbo e sub-county ma Orire ma ichich-go ni osebedo ka rocho ratiro mag jopuonjego machuo e yor terruok e skulno. Lipot mogol kod jalup county commissioner e sub-county ma Orire Christine Chacha yango ni nyaka sani jopuonjre ma yawuoyi maromo 4 osendiko dhoggi ka otende kod kesni ka nonro kod pod dhi nyime. They might be more, but four gathered 4. The case is under investigation. As the public, we are free to come and follow up on any matter that is of concern to us as the public. It is information that is, yes, sensitive, but definitely you will not be told the names. Chacha wane report ma otende kod kesni osechopo e apis jamin buche ne oganda kendo nitie kod adieri ni ratiro koro biro yudore. In the case regarding Okumbo, involving a teacher, the file has been taken to ODPP for advice and further investigation. And I would also want to say that the teacher is still at large, and of course efforts are being made to trace him. That's all I can say. Magi timne kinde moko kuom jodak kaachiel kod jonyuol e skul praimari mar Okumbo dwaro mondo ko nonro koro tim makare kendo adieri ong'ere ka otende kod kesni matudo japuonj kod weche mag rocho ratiro mag moko kuom jopuonjre machuo e skulno. Giwane gi chich ni moko kuom familia ma japuonjni ma itudo kod kethni temo keto kenge mopogore opogore mar thiro kesni. Wede japuonjno machiegni kode temo mondo tudre gi jonyuol makanyo, jonyuol ma nyithindgi nyocha oketh ratechgi mondo gimany kaka giketho kesno. Chik owinjo we mondo okaw kore, kendo wan kaka community Mokumbo wagombo mondo wach ni kik bol e yo moro amora, odhi mochop e kiwango ma chike makoro kaw kore. Achiel kuom jonyuol ma nyathine osendiko dhoge ka otende kod kesni owacho ni tend arita kwe okone mondo koro kik owuo kod ng'ata ka otende kod kesni. George Juma, Ramogi.